Nyakoro mgajuang dakika ni pradek tok sa adek mar okinyi. Kamora mora mintiera roki ni machiegni twake chenro mar mbaka oromo. Parni twak makama wadhigodo nyime nyaka saa 5 mar onyango ka bende wami thuolo bende mar twak kodwa kokadho e lai magwa magote machuok arede ka 600 mbui mar Facebook bende do wachiel kachiel Ramogi TV. Kaka pile itudre koda mbui mara mar Facebook page mara iyuda @SharonOngao. Okiny makawuono nyakoro mgajuang mbaka mabende wadwaro goyo en kaluore kaka Sirkal osebedo katiyo. Sirkal mar Kenya Kwanza mabende wang'eni jatend piny Kenya kanyakla kod jalupne nochamo muma manochien tarik 13 mano mar dwe mar 9 higa mar 2022 nyaka sani en dweche madirom 7 chakne Sirkal Kenya Kwanza chak tiyo. Kaluore kod in iseneno ka gitiyo e yo machalo nade yoronwa ote kaparni odiochieng' manyoro bende jatend piny Kenya bende ntiere nyasi ahinya mar lieko tij doten migepe ahinya mabende notie Sirkal Uhuru Kenyatta mano mar hiko hala mar higa mar 2021 nyaka 2022 duto te wabiro bedo kwa fuono kwa dhi nyime gi chenro makama chal mar piny Kenya nyaka sani kotendre kod okenge mopogore mane Sirkal Kenya Kwanza kotendre kod weche mag siasa weche mag uchumi kanyakla kod weche mamoko. Okiny makawuono ntiere gi yawuot Luo to duto te bende gimafwenyo ni giwuok e county ma Migori. Okang' mokwongo e chenro mar mbaka oromo antiere ka gi Billy Mijungu musonagi. Erokamano ahinya duk ni erokamano jonagi. Niluonga ni Billy Mijungu anaja siasa tana Migori. Mano ja siasa nyakoro mgajuang manaka osewacho Billy Mijungu. Kopogore gi Billy Mijungu bende ntiere ka gi Meshak Odede. Meshak tapano ken wenda ahinya samora ne joneno mago manyien. Mosoganda. Erokamano nyikwa Ramogi wamor kendo duogo Sharon mondo wago mbaka gi onagi kowuok mwalo Siaya nyaka malo Migori to bende tinde kata mana jo Kuria me bathwagi wacho dholuo maler kata jo Kisii mane tokwa tiegoti tinde wacho dholuo maler abandu to koro gin semechwa gito giwinjo ma kidhi yala tikia pogo miech abandu to gi miech joluo manyiso ni dhowa ni bende winjo nyiso ni ji mang'eny koro nenowa kendo winjowa mano dong bere momieno kinyi makawuono ponono ni luo chenro achiel kachiel wabiro bedo kwa somo ote magi ote ma bende biro bedo ikonya somo mano e wang' jowi ntiere ote kata mna penjo ma bende apenjo jopiny Sirkal osetiyo nade Mijungu kachako kodi buo dweche madirom 7 chakre ne Sirkal Kenya Kwanza donje telo nyaka sani diwach ni gisetiyo nade maber kabisa imiyo gi kwanata maladi kapoki anyalo wacho ni 80 100 aya nyiswa gimomiyo gimomiyo en ni kwa chako gi wakaw for example agriculture ineno kanyicha gi distribute fertilizer registration mar farmers mani timo chon ni timo gi to nokalga million sani they've been able to timo around 5 million farmers magi register mabose mimbolea manyalo dhi koro wa hope ni in the food security sector giko mar igani wabebedo gi chiemo maber be bodok piny moloyo kaka sochak bed ni dok ngeni kano ikaw telo mar telo ma UDA ni kano biro nwang'io ga 2 kg nwang'io siling 230 sani en 100 gi problem mano 100 mane nyewe kanyi mano more Naivas kana nyoro by the way 179 makoro upogore mano nikech in kore miyo Sirkal Kenya Kwanza kwana tamalo 80 mano mana upogore kata mna gi weche chiemo isewacho weche mag pur gi pith to mano en mana chiel kuom migepe mantiere Kenya Kwanza ing'eni economy kano kawe marach ji te nogolo pesa joma nigi pesa Kenya ka nogolo pesa tebe momiyo ineno ka the shilling obedo much weaker king'iyo sani gin gi taratibu magiseketo sani madhi stabilize the currency masani is at 133 samo we kodini nyoro jatelo no wacho ni bobedo kata obobedo exchange rate 100 acha no wacho ni 100 kata kabera ahinya gapaga beach but adiera mantie ni onyalo dhi kata 80 sawa wadhi bedo kwa fuono matuti bende nyiswa kwa tamalo 80 nini
giloso makore neno ni economy kata mana dongruok mar ochumi bende dhi maber. Mecha kodede korka kore kuongo mondi e kinde thuolo mar dweche 7 chakre ne sirikand Kenya Kwanza donje telo imiyo gi kwan atamaladi e wi 100. Sharon, ing'en bilini osiepna. Wacha kwan atamalo mimiyo jomo. Wawa nyis jopiny adieri modong' wabro dhi loso oko kwasewuok e studio. Wachako mana gi kwan atamalo. Achiel ewi 100 kata achiel ewi 10 anyalo miyo Kenya Kwanza 2. Mano 20%. Anyalo miyo Kenya Kwanza 2. Ariyo gi miyo gi kata ariyo gi pod achunora achuna. Ariyo gi amiyo gi nikech namba 1 ineno gik machalo kwan gik data magimiyowa ni nyocha sirkal machien ne ok nyal kalo 1 million kata ka girejista jopur mondo mi mbolea. Gima giwacho ni pod ok obedo authenticated nikech waseneno instances mang'eny ma sirkal ni osewacho gik moko ma kidok ting'iyo to iyudo ka ok adieri. Koro samoro nyalo bet ni nyisowa ni 5 million farmers osebedo registered kendo osemi mbolea to kara podi. Koro kuom tono koro wawacho ni we wamigi benefit of doubt wawach ni kop dipo ni mano osetimore to wamigi max matin. Emomiyo pod achunora gi kata gi 20 ewi 100 ni dipo ka gik miwacho gi samoro kata onge. To king'iyo sirkand ni nyaka nyodonji sirkal ijajo idha kaluwore gi sirkal machien mane tiyo kama ne gitiyo gi gike kata kaluwore gi promises kata singo mane sirkand ni ochiwo ka bende gisechopo singo go. Mano e parameter mwanyalo jajo godo sirkal. Koro kwa tiyo gi parameter 2 go to wayudo ka pod gin chien kabisa nikech ing'eyo kaka sani ji wacho ni kech koro medore moloyo kech mane wan go e sirkal machien cha. To dola koro idho moloyo kama ne dola nitie sirkal machien cha. Nyithindo oleo dhi school moloyo kaka ne gileo e kinde machien cha. Msara mar jotich sirkal oleo for the first time mane ok oleo e kinde machien. To kaluwore gi seyo gi magi kang'iyo to koro achuna ni wawa migi 20 nikech wan gi jatend piny president mayueyo gi full cabinet. Koro mano wanyalo keto negi aketa 10 kata wachako medo moro matin. To kaluwore gi seyo gi duto mesha kata mana kapok awinjo pach bile mijongo kaluwore gi seyo gi duto dong bende winjo kata mana kaka sirkal bende loso jalup jatend piny Kenya no loso owacho pile dilapidated economy owacho pile empty coffers jatend piny bende winjo kata mana kaka loso ka bende owacho ni gope thung'o gi magi duto bende paro ka seyo makamago bende nyalo miyo sirkal mar mondo mi kik ti makare kama bende gichope. Iparo ni kagi wacho ni gope thung'ogi to mano nyiso ni onengo wamigi max kuom bedo ni ok gitimo tich mane onengo gitim. Ok en adieri. Wasewacho set ni kendo wasebedo kwa wacho pile kuonde mamoko ni kanyo iyudo kend manyien kaka koro akodhe nyaminwa nyoyude. Sirkal manyien kata dichuo manyien ok nyalo siko ni kikwaye ni miya pesa dhi awich go koka to nyisi ni dong dichuo manyochak golire cha kata koki ne ok owich gi. Ma e gima watemo nyiso Kenya Kwanza ni sirkal koro gen ok koro wachak wawach ni ka gini otamo watimo to en ni nikech sirkal machien cha. Aparo ni ok en a good justification ni ja Kenya onengo bed ni nindo kech nikech sirkal machien ne omesa sirkal. Kwa dok chien nyaka tuo ne wayudo sirkal nak ma Kibaki notele. Kane gitimo campaign ne gi promise jopiny ni kwa donjo to kwa biye weche mag corruption kwa donjo to nyithindo bro dhi school ma ok ochudo. Kane Kibaki odonjo to no yudo dilapidated economy ma Moi no dilapidate for 24 years. To Kibaki no ko lament ne jo Kenya ni ung'eyo kaka 24 years go nyorach. They started their work and indeed kan yaw school nikech macha ni timo election dwe mara 12 to dwe mara 1 nyithindo ni e school. Kano yaw school immediately. Ne ok giywagore ni economy was dilapidated. Nyithindo no the school and free primary education took off. Omiyo jo Kenya Kwanza onge gi any right to say ni ne giyudo coffers nono. Ere kaka ne giyudo coffers nono to Rigathi no kwayo siling
1.5 billion mondo tim go renovation mo mie 500 million mapoko deny to seche go wacho na giyudo 93 million kende e coffers. Ang'eni mago duto te wabiro bedo kata mana kwatwa ke ahinya bende kaluwore bende gi weche mabende jaul wach kata mana jalnero mabende chiwo ne gi paro mano motenre kod ohala mano weche mag uchumi David Ndi bende nolose mijungu na ndio kanyo ka na imiyo Kenya Kwanza 80%. Mselosa ahinya kaluwore kod weche mag agriculture mabende odede bende winjo ka nitiere gi to ni dibede ni mbolea ni samoro no kochopo ne kata mana moko kuom jopur gi jopith kopogre kata mana gi mano kwana tamalo 80 mabende miyogine imiyogi nango luasi neno kabne kare jini makare sekta mar thieth sekta mar somo sectors duto te tango mo sekretary Sharon jogi nyaka ne ka pesa te magi goloko ne giwegi kanono koro ng'ani nyaka rebel is completely anya wacho ni ker sani ogero piny manyien maonge gimoro amora mane giyudo no niko wach ni kofas ni nono kofas sama ni nono matene ni kana mana pesa mar ohala mabedo ga e piny kogol te onge kaka inyalo regenerate pesa iseng'e ni juma achiel kere choko kata mana pesa di mane mano pesa mag osuru dweche madirom abiriyo sirkal uschoko kata mana pesa di Sharon wapimni sami golo pesa oko te madolo dhi kaka odhicha matene ni kata mana debt me service gi expensively koro kata de kare collect as much as possible mobed go ngeni the debts are expensive to gin expensive nango nikech actions mara previous government to ando ka her bedo ni awacho wach government mano maro uru mano dhino ahinya ananyalo mana wacho gima gitimo sani edwe achiel kerno wacho to bwabo neno nikech en gima oseyangore maber mafuta ma gibo bedo ni gigolo Saudi Arabia gibo bedo kaka chulo in Kenya shillings matene demand mar dollars ya bedo mal matene obodok piny matene kata ki service debts kanyicha watero 100 billion koribotero mana 80 dongo save wa 20 billion manyalo konyowa nikech the pressure on the dollar odok piny kamane kaki nyalo loso uchumi king'iyo wach food security agriculture and everything kwa wacho ni farmers million abich obedo register mana dia nikech mbolea osebedo kabedo distributed pok winjo complaints kamora mora ni ng'ato ok oyudo it's efficient pokatieko watieki kata mana sani kanyicha wacho ni LPG gas jibo ng'iewo bei mayot en adier nikech registration mar distributors mar LPG dhi mbele koro okanya wacho ni wamigi time anyalo wacho ni gitiyo mago gin singo moseketi ok en singo en tich sani ano kanya wacho ni nitie singo sani koro wang'e na mo okanyalo wacho okanyalo blame previous government bokanya bedo singo an kaka nyalo defend the government en ni sani gitiyo waneno ka LPG registrations dhi mbele distributors will be there my insurance amidhi gas didok piny chiemo sani wasea 230 180 sama sani chiemo dhi bedo maber ineno ka piny ber koth chwe kata koth ogowa oko ka chiemo bobedo economy gimane thagowa expensive dollar ok dhi bedo nikech koro watiyo Kenya shillings ng'iewo mafuta matende ni will be able to service our debts easily to kata kiwacho what civil servants ditim nango ka in gi gowi to in gi pesa ok ichulo gowino nikech kokichulo gowino to then wane gimilong ni debt distress then rating mar piny dok piny koro wa service man mondo wa maintain high levels to gopegi kosechulo kuom ranyisi koro kata mana kaka jotije mag sirkal poko kata mana kidhi chulgi nyesi week ni winjo kata mana ka moko kuom gi bende oseringo modhi dul mar kotu ka bende gi chano mar dhi ng'anyo lakteche bende winjo ka dwaro ng'anyo ka dwaro ni omenda magegi poko chulgi mano koro ng'anyo dwadhi nyime to omenda mano ma bende wacho ni gope osemachua kendo dede ni paro makamane neno nato ajo kapo keno wuoyo ni mesha jo Kenya nyaka ore nikech ker tiyo to be kata king'iyo maber otiyo maber nikech the moment wan gi cheaper ways mar yudo pesa kata mano wacho ni this is a syndicated loan ma pod biro ma will be help their development kendo wacho maber niya okodwa kawo pesa no choko pesa ni odhi kawo pesa oko ni ochulo go salaries nyakwa chula salaries gi pesa wamwacho ko kai koro wade uru mana nyuo kwa bodhe mama ber Sharon pindo tek wa nyiso na dieri ni biligi ni samoro nyalo wuondo jo kama to pin tek mbele ka namba chiel ka
jo Kenya Kwanza kata sirkal makoro nie tich e telo wacho ni sani koro nyowe ka bech mogo nyowa 230 to sani wasechopo 180 kata 170 gi wiye whatever it is. Ang'o exactly magitimo mondo gino chorre kanyo? Subsidies ma fake manyicha ntieka. Donyicho golgi. Gimagitimo watieki gimagitimo subsidies manyicha bili woche ko. Gimagitimo mondo gino chorre kanyo onge kata chiel. To subsidy miwinjo bili wacho ni nogolgo. Wa exchange wan jok ma owilo mana gik moko nikech kouru wuok e telo na chiwo siling alufu timiya 63 units mar power. To sani ka chiwo alufu timiya 45 units mar power. Gini ni odoka mogo nang'iewo 130 230 to power nang'iewo agalufu nang'iewo go 63 units. Sani koro alufu ang'iewo go 45 units to mogo adhi ang'iewo ang'o. Koro chalre onge gimo lokore. So onge ng'amo awacho gimore wach power. Wotieki. Mili kwe amos. So gimo se loki onge. Number 2. Ka wawacho wach mar mafuta ma Saudi. Gimo miajisi ni amiyo jo Kenya Kwanza 20%. Nikech okinyal trust wach jo Kenya Kwanza 100%. Number 2 kane kero dhi Saudi, no dhi Saudi siji for a day or two. Magi wacho ni gini koro gitimo government to government wach ng'iewo mafuta. Ka koro sani wang'iyo gini e yo matut, to wayudo ka onge government to government e gini. Nikech biro ng'iyo the oil marketers magi kawo giketo manyo ker wacho nyoro. Wawacho Galana, wawacho Gulf Energy. Magi gin private companies matimo and more. Ere gimomiyo national oil is not in this category. To gin jo usmo mag sirkal. Odechi manyoro na gichwalo ng'ura hinya marketers mag. Exactly. Koro gima temo kelo en ya ker no wuondo jopiny. President wan go Mariambo. No wacho ne gidhi timo deal mar government to government emomiyo oil marketers. Gima jogi timo en ni oil marketers ka ofil ni ne gin osiepe Uhuru gi sirkal machien. Koro igologi ikelo oil marketers mar now friendly to Kenya Kwanza. Kidhi ng'iyo the 2 other or 3 ma Saudi Arabia, bende ok gin government entities, gin biashara mag individuals. So gin mana jok ma sirkal timo broking e kind biashara mar individuals in Saudi. Bende dipakra mana ni kata mana brokering mana kaki wacho no ni e kinde kata mana ohendni mag ji giwegi. Bende paro ni fuongruok bende nyalo biro ne Kenya nikech koro gimora chiel ma positive inyo modhi makamage ge omenda mag pinje ma oko mano. Gimora chiel ma positive about the whole thing en ni kanyalo bedo adieri ni wabiro chulo mafuta gi shilling ma Kenya kata omenda ma Kenya. To wanyalo yudo yot moro matin nikech ok mang'eny. Wanyalo yudo mana matin e weche mag duoko pressure mar dola piny. To dola ok nigi pressure nikech wach mafuta kende. Mafuta en mana achiel kuom gik mamiyo dola bedo gi pressure. Nitiere other businesses mang'eny ma ok wanyal timo from Kenya. Chuno ni pod nyaka wawuog oko wamany dola go in large numbers. To kad adwa wacho gimomiyo uchumi marwa pod ok dhi bedo maber machiegni ni. En ni nyo ogol report gi kambi kata duol machoko ushuru KRA. To giwacho ni nyaka February dwe mar 2 manyokalo gisechoko 1.2 trillion. Against a target mar kanyo wadong gi a deficit ma 900 billion. Ma ok wane ka dhi chokore in the next 2-3 months mitieko go financial year. Nyiso ni pod wadhi bedo gi gap maduong' ma biro chuno wa ni nyaka waol pesa kuonde moko. To government biro chuno gi ni nyaka giol pesa, to pesa bende gisekwer ni gin sirkal mano biro ma wach olo pesa. Ok gidwar. Koro pod dhiera ni wadhi timo nang'o e mbele ka. Bila ng'eni nitiere seyo mopogore ni selose ber ahinya mar sirkand Kenya Kwanza. Okenge ma bende gisego nyaka gisani. Ini onge seyo moro amora ne sirkand ni. We akwonga wach maber. Mesha kwa wacho gik moko kanyo manyaka duoke maber. Saming'iewo mafuta cheaply, matena ni kata mana electricity mano ng'iewo 60 units 40 to makoro wacho 45 bodo piny kata ino ng'eye meshak ni osomo konga mano mana singo lakini poko dok oken singo mano gima dhi timore en gima inyalo neno
to kanyal sayo jogi ni nitie gimoro marach ma gitimo nikech ne about a lot of restructuring and reorganization kaka ndi wache cha KRA itself no wacho ni gi collect up to 95%. The last time ne at 93%. Koro problem mana neno kae minyalo wacho ni anya sayo gi mathin awachi emana spending plans magin go gi spend nade pesa gi ka se collect gi itero gi kuonde mage ineno. Koro there needs to be reorganization mar spending plans around Kenya Kwanza government kaka gitimo gik moko nyaka ging'ini what they spend weche mek thieth, what they spend weche mek transport nade molo kaka jokane spend before ineno. Koro anyalo wacho ni wanyalo bedo ni Kenya Kwanza sani gimoni go concentrate and spending problem emagin go wach mabende no wach kata mna gi David Ndibe en spending problem ni kenjo jok moko matiyo gi pesa marach to man civil service achiel ni spending problem ni paro ni achiedh nade wuok kanye. Spending problem is a systemic problem ok en problem ma Ruto kemko kono biro go mokine kata mna ni spending problem ni nyalo bedo kata mane osara samoro kaluwore gi jolup jotende migepe mabende no medi wantiere gi migepe mopogore wacha diere adwanyisi kech gini hapa ni wango iji ahinya ni ngani no be appointed cast gin ji pra beach to wacha diere ka economy wani nyaka nwachake nyaka sani ose expand to the extent ma one get 3 trillion plus budget surely mano salary mathin monyalo cover matien ni tich bo medore to bende gini medruok mag jotend migepe mabende jolup jotend migepe mabende no mede kipimo gi sirikanda manu Uhuru Kenyatta no medo gadi Uhuru ne nigi 37 eno medo mana 13 kende Uhuru na nigi 20 gi wiye Sharon we kapo kabire wach goes to waka miluongo ni CAS go kuma spending oketho go gik moko te ochakore e State House budget manot losi gi parliament gi ministry no keto ni State House 8.4 billion for a whole year kagik dweche auchiel abiriyo State House no se spend more than that 8.4 billion magi chopo 9.5 billion magi choro gi review the capping mar that budget magi tero to 15.3 billion nyiso ni spending kata overspending ochakore State House karidore piny koro esache ma iwacho ne jopiny ni yudo dilapidated economy to budget manyocha yudo kano keti gi parliament mondo State House otigo 8.4 inisekalo pok kitieko kata higa not isekalo minyono 9.5 billion ere kaka idwa tim joma ni piny e buoi kadhi piny nyaka lada ma piny mogik e civil service mondo mi kik gi overspend it will not be possible ok nyalre nikech iniwuon i overspend by far to ere kama pesa ni bede spend nikech wawacho ni ne kisiasa ne gato no Uhuru no yawo by State House kendo kongo ne madhore malich to ka twan gi jolemo lilo to gi spend 15 billion twice the budget man Uhuru spend ko anyalo explain ere kaka dang what trust this government ni give the team the overspending bele kamane momiyo an katiwacho sechegi pod luoro an go mang'eny ni sirikal ni ok dhi restructure gik moko kaka David Ndi wacho no manyalre ng'amor inherit dilapidated economy chako mieu an extra sijui 13 ama 14 CASS CASS gi ok en about mshahara kende jogi ni a lot of foreign trips ibro yudo ka allowances foreign trips offices sani koro Kenya ka loso nyaka office of the spouse of everything nyaka spouse of the gardener in State House nyaka bed office mana mar Mudavadi kende mwangeyo mana Tesla Mudavadi kende office jaod rigiji ni reverence miareyo mane payroll to iwacho na ni en musalia kende so an gima pod luoro makago en ni KRA ose fall short collection tineno spending no ose reduce trust mar jo Kenya kuom sirikand ni omiyo gik miluongo ni treasury bonds makonyo sirikal yudo omenda magitimo go tij maendeleo ose dok piny ma sirikand ni gi jatende President William Ruto ose increase nyaka interest mar treasury bonds
mondo ji ong'iew johala ong'iew to tamore ang'iewa nikech ng'ama trust sami keto pesa ni e treasury bond en out of trust ni nitiere gima dhi yudore to gino sani ok dhi treasury bonds osetemo ma ok dhi nikech trust onge kuom sirikal. So sirikal nyaka kuong ringi mamed ket jopiny e level ma ginyalo trust eka ji nikech sani ka an gi pesa na matin tadwa keto ohala oko kanyo akwonga ng'iyo ni to market wa ni chal nade begini dhi begin kaso pesa na ni nyalo nyumore ka neno ka an gi luoro no nyalo nyumore kendo indicators nitie mang'eny no nyalo nyumore to seche moko I would rather just keep that money a bank mawacho ni konyalo nyuolo na interest moko matin kanyo to afadhali aweye to sama keto pesa no oko e ohala to andiko ji yudo yuto. Sharon kawuono nitiere picha moro madhi nyime e mbui ka an ni nene wuoyi moro lonyore duk ni e town ka mano kawuono ang' ni nene ka koro ka gimotimo onge pesa bendo sekete biashara koka ok nyal chule jok matimo tenda oko ka koka sirkal ok dwa chuli to nyithindi pok odhi skul ionge gimoro amora kaka itimo onge pesa be nikaw iketo kanyo te ineno gimoro matin kamano miyo ji mane scale neno kane ng'ato nigi pesa ne to wacho ni gima neno cha kik adhi e gigi kik adonje ohala bila ni pesa na dhi nyumore to kap ji okano pesgo to economy medo bedo donc ramna kaka pile wangega ni government bonds ema iwacho ga ni gin omenda moko nyal ga lali iwacho ni money trusted tema sani dano minyalo kata mna kit kata mna kopogore mana kata mna kapoki explain bili nyaka sani wangeni piny Kenya wasechoro kwana mano mamalo mogik mabende nyalo kaw godo gope koro nyadiriyo e thuolo mar higni 3 mano mosekalo sani koro Kenya aneno ka kwan mag gope dhi chopo siling trillion 10 rida defend wach mar tiyo gi omenda e yo moko defend wach mar tiyo gi state house budget mang'ani wacho mesha ka budget mar state house nolosi tam mar Uhuru cha to tiyo gi pesa te mano budget for awacha dier o make sure ni samo wuok in August to setiyo gi pesa cha te kaka ne en tiecha kata ne en milion 8 state house dang be ni onge pesa ni koro status pesa ok nyadhi emomiyo that thing go emomiyo that value of that spending goes up because iwijo kiwacho pile ni ne giyudo ka onge gimoro matin ni budget manoket for a whole year ma state house ng'ani kane wuok otiyo go te koro obed ma onge pesa emomiyo that spending no dhi malo a defend marach kosa defend maber Sharon does it make sense or not rita mesha Billy ine ma podi wuoyo no bende en adieri ni budget mosom dwe mar 6 to ji oyiero dwe mar 8 Uhuru osetieko 8.4 billion very possible nikech you do not have to do much but just to commit the funds nikech mano na ringo nyaka hiko ohala mano ma bende biro dwe mar 6 makanya budget mar Kenya kwanza mokuonga ngeni biro bed ka iso wakwong wang'ia neni ya ana wacha diere wang'i urang'ia ni ya budget mokwongo mar Kenya kwanza dhi bedo nade kwa judge gi from the premise ma ok ni this mixed budget manyicha gishare gi Uhuru ni manyicha Uhuru gi jogi osechamo kaso koro kete wiye dangoran ma onge to en president ya dangoran ma onge pesa on the issue mar treasury bills or treasury bonds makonyo piny jo wang'eyo ni e Kenya kae ji adi man gi billions manyalo ng'iyo gigo gin what percentage are they 0.3%. In fact, nti statistics moro mawacho ni jok manigi 100,000 e account mokano madhi malo are very few. Koro inyalo imagine ni jok mang'iewo gi madhi ng'iewo bonds gi gin jok magi dong johala to johala manyiso luor ni Karuto no biro to weche dhi bedo marach koro gigolo pesa oko te shilling koro dhi piny and everything gin manyicha gi ng'iewo kendo gin manyicha gi go ohala no gi sirikal to gidagi go ohala no ang' ni tim nang'o to you behave kamano what can you do? There's nothing you can do. You must get confidence. No, kotamore miyo gi confidence. En moro mana kaka wago football cha to okidwa mako mpira nikech ni handball to ng'ato chiko ni oketo ni handball amekushikisha donge mane gima notimore koro mae jogi nomako ni Ruto handball mane gima ne gitimo but seyo gi bro dhi nyaka karango nikech sani koro en dweche 7 sirikal Kenya kwanza kata mna kiwinjo jotelo pod giseyo mana wach anto kabiseyo aduoka nikech Meshak ema as rested but adwa nyise mana kama pesa no dhi so on the issue of treasury bonds jok ma osebedo ka ng'iewo gi man gohala madongo kae ma nogolo pesa oko
onge gima inyalo konyo nyaka koro giyud other innovative ways ma ji nyalo ng'iyo momiyo gi raise interest rates mondo jok man gi pesa mapiny kata mapiny mogik nyalo bedo gi interest. An nyieni temo mana konyo piny nikech joka nokethe. Erokamano ahinya. Kenya korom gajuanga pachi nang'o kaluwore kod weche ahinya ma bende Bili Mijungu poroka aneno ka jopiny bende osedonjo gi paro mopogore opogore kanyakla kod Mesha kod Dede. Yiero mar mondo mwako yweyo matin abiro gi moko kuom ote ma bende sebedo kioro kik dhi mabor. Hii imeenda kabisa. Kila wiki lazima kuwe na mshindi, sio lazima ijae 13. Shabiki nilianza kitambo, nilikuwa nacheza hii mipira ingine, lakini wakati nilijua Kaende nilijaribu Kaende, na sababu sasa nimekuwa mshindi wa Kaende. Sabiki ni rafiki wangu na ninaichezaga. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu. Wanyiew gik wa mondo yakawa gere. Kikideu, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'en ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Oh, you're here. Friends becoming family. Home-cooked meal. Ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni giweche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gimi gi mich. Buch Jopin. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjare penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. E odiochieng' mar 8, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth, kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana Ramogi TV. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyarkochia. Kali Nyarkochia. Chungalo. Serikali saidia. Suri machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Nigi gola ki ng'wei. Itera kaji. Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi ech dhiok wach ka kucha. Kadengele. Wogi. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 mar otieno.
Nyakwar Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wager. Kik idew, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Nyakwar Mgajong dakika ina beach tok sangwen marokinyi kamoro mora mintiera rwaki okang marare wadhi nyime gi twak mane chendo mar mbaka oromo twak ma bende wadhi godo nyime nyaka saa beach maronyango parni okang marariyo makama bende waja tudre gi jofwambo magwe kor gwenge mopogore mar mondo mi ginyiswa pach jopiny chutho kaluore gi thor wach ma wantiere godo nasingo nadhi duogo gi moko kuom ote ma bende in japiny maneno wa isebedo ka ioro abiro bedo ka somogi bang' mano Bili gi Mijungo Bili gi Odede biro bedo ka duoko. Kwa chako Derek Nyakwar Ofiro iwacho ni sirkal tich otamo kendo ngima oseridore ahinya makata mogo manyo ichungo wacho ni sani en siling 180 onge ndi pod en siling 240 nyaka siling 230. Bili biro nyisowa kama bende imbede ni nyiewo mogo manengone ogonyore mani wacho. Kopogore gi mano bende Steve Biko iwacho ni imiyogi kwanata malo 0.1. Sharon telo mar Ruto kod joge tiyo wa aritha. Kendo sirikandno okodeo ng'ata wuon koti marateng'no wuondowa. Ng'at moro koti marateng' wanong'ere ang'eya koro. Duncan Kiura iwacho ni actually it's like this Mijungu has been bribed. They talked about economy and the salaries have been decreased. Living standard increased actually, bei ya unga ndo inapanda. Mano patch Duncan kanyo. Engineer Lazaro Kanyamboki iwacho ni Sharon sirikand ni onge max manyalo miyogi tich kata chiel. Anyalo mana miyogi 5% e wacho politics maga propaganda. Mano pach engineer kanyo. Apa na biro bedo kasomo ote mogik mano mar Joseph Oyugi. Iwacho ni kon Bili Mijungo owek pako jo Kenya Kwanza. Ochumi ni kama rach sani batadiera en ni Joazimio emane otimo kampeni gi pesa mar sirkal. Mago gin paro mopogore Nyakwar Mgajong ma bende jopiny osebedo kaso mang'eni Bili kori mar duoko kata kamano wewa ka adhi e kaunti ma Kisumo monde ibiro bedo kiduoko moko kuom seyo ma bende jopiny sei godo. Nyakwar Mgajong e kaunti ma Kisumo haneno ka nyawadwa Millicent Adhiambo oseikore mar bago twak kod oganda hinya kaluore koda thor wach ma wantiere godo sirikand Kenya Kwanza iparo ni osetiyo machalo nade chakne ne gichamuma mano chien tarik 13 mar dwe mar 9 mar higa mokalo. Millicent Adhiambo kinyalo mna winja kaunti ma Kisumo ochiyo nade to jopiny wachango ahinya kaluore kod tich mano mar sirikand Kenya Kwanza. Nimepotea. Millicent akeni inyalo winja sani haparo ni nalal ni matene kinyalo mna winja kaunti ma Kisumo ochiyo nade to jopiny wachango ahinya kaluore gi thor wacho mar odiochieng' makawuono. Ero kamana ahinya Sharon achiel kachiel kawuok e kaunti ma Kisumo kandi Kisumo chiyo maber odiochieng' makawuono wawuok e kar dak ma Molem kama bende wadwa loso gi jopiny makoni mondo gimiwa pach kotenore kod thor wach ma bende wapedho e mpesa wa kawuono kwachako kotenore kod kaka sirikal ma pacho kae ndio osetiyo nyaka ne gidonje tela. Abro tera achiel kachiel kwa ketho sa ir jopiny mondo migi miwa pach gi ginyiswa ni to gin gineno nade sirikal osetiyo nade nyaka sani nyaka ne gidonje e telo. Machiegni angne achak kodi king'iyo kamera inyisa nyingi then inyisa ni to in gi pachi iseneno nyaka ne sirikal mar Kenya Kwanza kotelne gi kod jatend piny William Ruto nyaka ne gidonje piny oseyiero jotelo mopogore gisetiyo nade nyaka sani. An iluonga ni Victor Nwai, aja Kano ka kendo aja Molem ka. Adwa ni awach ni sirikal masani tiyo okwasaneno ber kata matin kaluwore gi uchumi moidho. Uchumi oidho ahinya kendo kata kaka nyithindo chiemo onge. Wakwayo sirikal mondo ging'i weche mag uchumi kata ka gidhi mbele gi maendeleo mamoko to uchumi rach kabisa. Waywago petrol ni malo kendo kata weche mag mogo ni malo. Nyithindo ok nyal chiemo maber.
Koro wakwayo sirkal mondo mi gikonywa kaka jopiny mondo gilos uchumi mondo uchumi odog piny. Ka ok kamano erokamano. Erokamano ahinya. Machiegni ni nyalo wacho an kuom gi nyinga iluongo ni Chalisa Kama. An iluongo ni Chalisa Kama. To kadak nyama kadak molem ka abiro tich ka. To sida mwaneno kaka jopiny. Sikul wachne rach, owene jonyuol ting' te. Sirkal nowacho ni chulo pesa ko gima gitimo wan jopiny jonyuol ok wane. Wang'iewo buk, ng'iewo nyaka chok. Kidok korka chiemo wachne rach. To jatelo to aneno ka siko huye malo. Menta keni huye go to joma gi sponsor wuothe go. Pesa nego oparwa go piny ka. Mane kwayo ma wan go. Erokamano ahinya. Machiegni mana mapiyo piyo amako ni kaka chagini. Erokamano an iluonga ni Samo Ngiri kata Ngiri M-Pesa. Wawinjo matek sani endie sirikandwa ni kendo kaka ne sirikal ochakore waneno ka ok wan maber ahinya, wainyore ahinya kabisa. Mana ka jowete osewacho school fees ni malo, uchumi ogore noma kabisa. Koro wakwayo mondo mi sirikal oket dialogue mapiyo mondo mi ji owuo. Seche ma dialogue dhi mbele, ng'eni jok ma seche ma Azimio ketonwa dialogue, Azimio koro chung'nwa kaka wan jopiny, nikech wan sauti wok nyal winji ka, lakini Azimio no dhi miyo sauti wa mondo miyo winji. Wantiere kod ywak kabisa kendo rem ng'eny sana, wainyore kamano. An iluonga ni Josu Otieno, an ajakano kae. Tawacho mondo mi sirikal mondo mi okonywa nikech sani piny tek kaka ji nya konyre. Mogo ka ber giduoknwa kata mana 100. Fuel bebe ni malo kata kaka wanya konyre onge. Mondo mi gikonywa ok ni gin daka matin gin gidhi loka giduogo daka matin giduogo e Kenya ka wan kaka wanya konyre onge. Gitem mondo mi gikonywa mondo mi jopiny oyud kaka konyre. Erokamano ahinya. Kadhi nyime katieko mogik, sirkal osetiyo ng'ade pachi chalo ne kaka japiny. An gi nyinga iluonga ni Pascal Otieno, an ajadak Mamolem ka. Adieri mar wacha ni jopiny inyore kendo e ground ka endi onge ng'ama nyalo winjo maber gi sani. Kata ka uwinjo gi habari uyudo ka jopuonje ywak, dakteche ywak, nyaka polise ywak. Koro wan gima wanyalo kwa jatend piny odwoknwa maisha piny. Kaka nowacho kinde mano campaign no dhi dwoko gimoro amora piny, odwoknwa gimoro amora piny, mogo nyaka dog piny, fuel nyaka dog piny mar mondo mi winjruok obedre. Ne giloso put moro nonego bed ni dhi wuo gi jo Azimio. Kok gidwogo bech mogo piny, kok gidwogo bech mafuta piny, to mana kaka jatend piny nosewacho kaka ko campaign ni gimoro amora biro dok piny. Koro wan wakwaye odwogo gimoro amora piny mana gimulo kaka jo Kisumu County. Kwa majina mimi naitwa Hassan. Mimi nafanya hapa Molem. But sasa hii maisha imekuwa ngumu sana. Sasa hii maisha ni ngumu sana. Sasa vijana kama sisi hatuna kazi. Kiangalia sisi kama vijana wetu tunafanya pikipiki, mafuta iko juu. Mafuta iko juu. Sisi kama vijana hapa hivi tunaumia sana. Serikali tafadhali turudishie vitu chini. Sana sana chakula. Kiangalia saidi ya kulipa mimi kama niko na mtoto, nafanya jua kali hapa hivi. Pesa hakuna. Tunaumia. Kwa maoni yako unafikiria serikali imeshafanya kazi? Mimi naona hata wenye walichagua kuna kitu wanafanya because sasa ndio mbaya kabisa. Warudishe vitu chini. Mana kamano Sharon, kionge penyo bora mora mano moko kuom penyo mabende mako kuom paro mopogore mowuok kuom jopiny mawuok e kar dak Mamolem kaendi ka bende gin gima giwago maduong' thoth gi wacho ni kaka gineno onge tich ma sirikal osedhi kuma ber kaluwore ni kaka uchumi ma pacho kaendi chalo kaka ngima oridore gi gigo mopogore. Sharon, aduoko ni mondo mi dhi nyime kod toro wach kata twak ma wan godo e studio wa. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo wawinji makare nyakwarom gajwang' mano Millicent Adhiambo achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu. Ang'eni odiochieng' ma kawuono bende luwo weche mopogore e kaunti ma Kisumu duto. Nyakwarom gajwang' ma bende Millicent Adhiambo biro bedo ka kiloni e chenro magwa mabiro. Kwa kamano waduoge twak kendo wadhi nyime gi twak ahinya kaluwore gi kaka sirkand Kenya Kwanza osebedo katiyo nyaka sani. Ote ma bende biro bedo kioro abiro bedo ka somoge kwa dhi nyime gi chenro makama. Ote ma bende nodonjo jopiny thoth jopiny kata mna kiwinjo kata mna kaka jopiny kaunti ma Kisumu bende twak giseyo sirkand Kenya Kwanza gisebedo ka gitiyo e yo makare. En ni thuolo mar dweche 7 bende aneno ka jopiny moko wacho ni samoro thuolo mar dweche 7 tin akenyo dede thuolo mar dweche 7 kidwaro chak non kaka sirkal osetiyo.
bende tin nikech onge ga ni sirkal ichako namna nono thuolo mar ndalo 100. Thuolo mar dweche 7 Sharon duong' nikech kikawo dweche 7 ka ng'ama miyo mako ich to dong' mana gi dwe achiel kata 2 to nyuol dweche 7 lach kabisa. To dweche 7 ka kech chamo ng'ato lach, jomoyieng'e ma dweche 7 tin negi. So ok inyal wacho ni ei dweche 7 matin ma ok ginyal loko gik moko ni. Ei dweche 7 gi gin to gise exhaust budget mar State House ei dweche 7 matin gi. But ko gik ni gimidwa mi jopiny to dweche 7 tin, sirkal ni wamigi uru time. Ko gik ni gik malokore e ngimagi gi jok ma gimiyo tich to dweche 7 ng'eny nikech osetim gik makamago mang'eny. So gima ng'eyo ni sirkal, Sharon, ka wachako campaign kawuono, Billy Mosiepa ni nyeo campaign Migori kamanyo kom mar Senate ma Migori. Apa ni seche mi campaign Billy, ing'e maler ni shida ni kanye county ni makadonjo to magi ma a short term makwonga timo to magi ma a long term ma by the time matieko tija e sirkal magi ma aseloso. So dweche 7 onengo bed ni one at third quarter mar budget mar iga ngima. So nyiso ni first quarter wasetimo, second quarter wasetimo, samoro wane third quarter mar budget, kati watieko gi fourth quarter. Sami setieko budget, first quarter budget gi second quarter budget, ine third quarter, ere kaka gino pod tin ma okoromo kelo lokruok. Especially e kit ngima japiny, e gik magidwaro makawuono kaka chiemo. Kane wawacho dweche 7 e gik ma long term, to ne wanyalo wacho ni dweche 7 pod tin. To dweche 7 korka bech stimo idho. Dweche 7 korka ohendni ogore piny, gik moko ok sudi. Onengo bed ni dweche 7 waseyudo gik moko ariyo. Bende nitiere singo ma bende gisewacho. Billy kata mna motelo nomulo wach mar LPG gas. Mano gas ma bende nwang'e ni jatend piny mano William Ruto. Bende nosingo ni kabro romo dwe mar 6, wani dwe mar 4 sani. Wadong' mana gi dweche 2 kende to samoro nengo mar gas wabiro bedo kwa yude yo kata mne bei mombekne. Apenji Sharon, be waseng'eyo statistics kwanata malo mar jo Kenya matiyo gi gas kata e bombe kopogore gi emier man gwenge. Wabro yudo katin ok gin kata nus wanyalo wacho ni 50% mar jo Kenya. To sirkand ni campaign gi ng'eni ne ok oyiengore kuom jo Kenya matiyo gi gas. Sirkand ni campaign gi noyiengore kuom jabul bando, jadhir wilbaro, mama mboga gi jok makamago. Omiyo onengo bed ni focus gi on gimoro amora ma gitimo en focus mar mama mboga, jabul bando kata jadhir wilbaro. Kanyo ema onengo bed ni ka waduoko gimoro piny manyalo affect ngima jo Kenya. To ging'iyo ni to ji adi e jobul bando gi jodhir wilbaro gi matiyo gi gas. To ji adi matiyo gi yien kata matiyo gi mafuta taa. Ero kamana nyaka pok waringo odhi e county ma Kisii. Mijungwin bende winje pacha. Inya nyaka luore kod seyo ma bende jopiny sei godo ni dhogi riek. Isiro mok sire mano paro ma bende pod imedo chiw gi jopiny. Ahinya nyaka luore kod tich ma bende sirkal Kenya Kwanza osebedo katimo. Oking'e ni anya neno gima Meshak wacho, nyalo bedo ni nitiere adieri moro, nitie struggles ji ok winj maber. To ka ji ok winj maber kata mana Ruto no bok winj maber. Kerno uwuon bok winj maber nikech en gi pressure mar piny mondo gik moko bech gi odok piny. To let us hope ni sama bong'iewo mafuta e bei mayot, electricity bodok piny. Meshak ang'e ni percentage mamalo mar ji tiyo gi electricity kata gionge gas. Bech gas be no wacho niya bodok piny nyalo bedo kata shilling 500 to 700. Matiende ni kata mana in terms of public health benefits, jok mane tiyo gi yien obo bedo ni otero gi malo. Singo tang'e nitiere. En mana ni singo duto kata mna thoth ne ma bende sirkal Kenya Kwanza chwalo bende okine kata mna kiketo kata mna tim. No, token kata singo kende. Ko wacho ni time dongi time kata David Ndidongun manu host ka. Mo wacho ni mae gima watimo kamae kaka wa negotiate. Majatend piny mo wacho ni in the next 1 month, in the next 2 months
Sirkal mora mora nyaka bed gi foundation. Kata kiwacho ingeni kata kiwacho ni inyalo judge sirkal mora mora kata in 100 days kakitimoga. Okonya bedo ni in 100 days ni gisegero ndera adi or anything. Gin mana specific interventions moko minyalo tim or minyalo wachi. But kama wantie kawuono aparo ni wan kama ber, wan gi direction ma keromio maber, wabo ng'iya ni cost of living ni kwa tiyo gi mafuta nikech wang'eyo ni mafuta no it's the biggest issue. Konyalo dok piny, I can assure you ibo yudo chiemo mayot kata mana the cost of production. And then wiki kwil mesha ni William Ruto nyicho kokelo kokomati moresani kata uo mantie Ukraine. William Ruto nyicho kokelo COVID to Uhuru mondo no sustain this economy. Nyaka sani kiji nokti nyaka noka a lot of debts. Makoro the effects ma debt ko sani eka neno ka ng'ato moro ka kata den mana jatenda zimie madoka openyni podo kubedo mayot. But nikech itimo gimoro ji obed gi hope kikwa bed ni wabodhore ahinya ni ojo gi okti watim gimo wanyalo timo. Let us trust and hope ni gimbe gidhi timo kaka jo Kenya Kwanza gidhi timo gima timo to foundation bosebedo se an bende Sharon uwe uru Hustler Fund dong ji nyalo boro pesa to nyalo timo anda mathindo to singo mar Hustler Fund ne nango kata mani manifesto nen Hustler Fund nonego beni lift jok man piny gikelo gi malo sani gidhi e phase 2 mar launching mar Hustler Fund for the business to wache uru be eyeka ni masani ni tutiyo in mesha presa na hash star 254 hash bili makamana paro makamano nyakoro mgajiwa ng'wadoro rengo kinda achiel kachiel nyake county ma Kisii nyawadwa Crispin Otieno nitere gi jopiny county ma Kisii. Chris mana kinyalo winja county ma Kisii ochiyo nade tinyalo mana chako twak ahinya gi jopiny ma intiere godo kaluwore kod chal mar weche mag thieth. Ora nya Sharon abiro na chiel kachiel kawuok e boma ma Kisii kama okinyi makawuono jodito mowuok e migepe kata migawo mano mar thieth e kaunti ma Kisii kaachiel kod riwruok mar Amref timo romo makende e kaunti ni ma Kisii mar neno kaka ginyalo goyo mijingo weche mag kedo kod tuo no mar corona kaachiel kod tuoche mopogore opogore mok gam amamiyo nyaka sani ndo ni mondo los kod jogo ma timo romo e kaunti ma Kisii mondo giler none ni ang'o momiyo romo no timore e kaunti ma Kisii to ji onego bed ni timo ang'o kaluwore kod kedo kod tuo mar corona. Inyalo nyisa ni iluongi ni ng'a asto ilernwa romo ma kawuono en romo marang'. Nyinga iluonga ni Berry Lanyango, atiyo gi kampuni mar Amref Health Africa, ofiso maduong' nitiere Nairobi. Kawuono wantiere Kisii County ka komakore gi jogo ma county management team mar Kisii County kawapango chenro mar project ma wan godo manyien mobedo funded gi Croda Foundation in the UK. Chenro ni bro bedo ni neno ni tuo mar COVID watimo ne jogo mag Kisii County vaccination mondo wane ni tuo ni odok chien nikech en gima pod ni kodwa to kendo ok wanyal wacho ni oserumo. Koro nyaka wane kaka wageng'ore gi tuo ni in every way possible. Kisii County osetemo lakini pok gi meet target gi omiyo koro wan kai mondo wa provide support manyalo konyo gi mondo gi meet target gi kendo project ni wadhi timo kendo gimiluongo ni screening mar tuoche lifestyle diseases machalo kaka asthma, hypertension gi diabetes. Those are NCDs nikech waneno ni response mar tuoche gi pod ni piny to kendo waneno ni en gima ber mondo wamakre gi county mar Kisii mondo wane ni wanyalo konyo gi nade mondo tuoche gi jogo mag communities mag Kisii County owuogi kendo gibie pim mondo ging'eni to ngima gi chal nade kaluwore kod tuoche gi. Mopogore gi county ma Kisii be nitiere counties moko ma chenro ma kama dhi e nyime. Yes, chenro ni bro dhi nyime e county mar Homa Bay, Kajiado kendo gi Narok. Koro Kisii to wasechako kendo mipangilio pod dhi mbele counties adek modongo ma wabro time program ma kama bende. Kama na ina adwa ni mnalos bende gi jatelo mochung'ne weche mag thieth e county ma Kisii. Karibu katika runinga Ramogi, hebu tuambie unawakilisha idara gani alafu tuambie hali halisi kuhusiana na vita dhidi ya ugonjwa wa corona. Asante sana. My name is Dr. Nkware Richard, the County Director for Public Health.
I'm here with the county health management team, with our partners, AMREF and CRODA, partner from the UK. We are here to plan about how to increase our coverage on COVID-19 vaccination and how to screen, diagnose and care for non-communicable diseases. So we are partnering to ensure that we have outreaches, and as we do so, as we vaccinate them against COVID-19, we will also educate them and screen them for NCDs. As you are aware, most deaths that occurred under COVID-19 were actually patients who also had NCDs. So this program is going to really assist us to identify those who are suffering from these NCDs like diabetes, hypertension, asthma, and others, so that they can get treated and to avoid any further problems. In Kisii County, AMREF has supported us to increase the COVID-19 vaccination through CDC Africa. Currently, we are at about 50% coverage. When they came in, we were about 40%. So we are very grateful for that support, and I know as CRODA comes in, we are even going to do better. Thank you very much. Madam Sharon, ang walos ko kendo kang rombo margi o chakore ayanga kama wanted mi ang no ki kanyo manakain ko penjo adu ko ni kendo iri studio Sharon. Erokamana inya Crispin Otieno wawinji eyo makare achiel kachiel kintiere county ma Kisii nya Ramogi jwang manor jafombo marwa Crispin Otieno kanolosa hinya gi jokanyo mago mag AMREF county ma Kisii okanga mano mar bero chenro ahinya mag thieth e county ma Kisii. Kwadwoge twak en okang' mokwongo mabende piny Kenya nyaka gisani bende koro pok ochulo jotije mag piny owacho ahinya kaluwore kod nok mar omenda. Okang' mabende kata mana jatend piny Kenya bende nolose nyoro mano kane ntiere e kar jot mar KCC. Gisani wawinjo ne ginore mabende jatend piny mano William Ruto noloso ahinya kaluwore kod seyo mar koso chulo jotije mag piny owacho. We are well on course in running a stable economy that is not dependent on unnecessary excessive borrowing. And I want to commend the Kenya Revenue Authority for what they are doing. They are today at 95% of their commitment. Thank you, Madam Acting Commissioner. They are doing a wonderful job in a very difficult terrain where we have experience of people who are not used to paying taxes. But we have said that this is no longer going to be the animal farm. All of us are going to. We will not continue the old tradition of borrowing money to pay recurrent expenditure, to pay salaries. We are going to pay salaries from our own resources. We are going to carry out our recurrent expenditure. There are some taxes we certainly are going to reduce in the coming budget because some of the taxes are punitive and they actually encourage more dodging than paying and compliance, so that we can make it much more easy for citizens, corporates, and all the people that work with us to comply. Ramogi jwang mano nakanyo jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro nolose kar jot mar KCC kama bende nochopa kindego mabende ni yango kaka migepe skunde mopogore mabende osebedo katiyo mane hiko hala mar higa mar 2021 nyaka 2022. Winjo kanyo mesha kodede gi Bili Mijungu kaka jatend piny Kenya uloso. Osefwenyore kata mana kiwinjo kaka jatend piny gi jalupne osebedo ka wacho gope emosebedo ka thongo piny Kenya. Nyaka sani kani winjo kaka Rigathi ne loso nowacho ni jotije mag piny owacho pok osechul kaluwore ni nitiere gope mabende nosemachua mana nyaka chul. Jatend piny bende loso ni kinde thuolo mabiro
gibiro bedo ka gigengo kata mana okenge mag olo omenda ka wuok e pinje maoko. Bende osingo kanyo mar timo chuda hinya mag jotije mag piny owacho. Maneno konyiso ni jotije mag piny owacho gi ibiro chul karang'o. Hinya weche mag gope kanyo ka bende winjo kanyo buna kowacho ni ministries nego tigi budget mag gi e yo makare. Wach makmano diwachango kachako kodi Mijungo. Nikech ong'eyo ni ministries gi sirikal mora mora ok sirikal mar Kenya Kwanza kende nyaka bede gi sometimes ni bedo gi spending problems. Nineno kiwacho ni samoro kaka ndine wacho ni uwuok udhi oko to no wach ni ji odhi ji 4 to ka gichopo kanyo to giyudo gin ji 30. Jok moko no chopo nade o NGOs moko no tero gi gin sponsored gi different ways and all. Nikech nitie ng'iyo moro ma ji oseng'iyo go e sirikal ni mane gima nyaka timre makata kao onyisgi ni ok gidhi to gimanyo ways moko ma giluoro go mondo gichop e kuonde go mondo giyud gimoro ka gi kacha. Omiyo kaka no wacho ok inyal kawo pesa mar piny ni ok inyal kawo pesa ma iboro borrowed money ni midwa chulo go salaries adi timo go recurrent expenditure. You will not be developing. Emomiyo ka debts no semachuo nyaka ni gigol mano kasto then gidhi chulo public servants. No wacho ni next week actually kanen ka no wacho ni the next 1 week onego beniji no sa chulo. To gima duong kaka no wacho wach mar kaka dollar sebedo and everything. Imagine ni ka debt no service at 100 billion to the dollar, something like that. Sani kori nyalo time at maybe 115. Sani watime at 133. 133 billion kanono nikitera 100 billion sani kori tero 133 billion for example. Koro ki reduce ibo yudo ka pesa dong e piny minyalo timo go weche moko here and there mar konyo piny mondo wabed gi dongruok. Koro okapar ni en gi a bad plan. I think ni en gi a good plan. To plan no obede ni en gi ma dhi mos ok en gi minyalo timo dichiel. Kata mana pith sani e kwa wacho ni wado reduce the cost of living. Ok en gi minyalo timo ni en koro no donjo to nyalo timo. Gima no timore manyalo wacho en ni subsidies mane nitie ka were not sustainable. Ne konyo matin ahinya. Tiyudo ni subsidies go ne dhi ne big millers, jok man gi pesa. To sani giwacho ni watimuru kama pesa ni kar mondo wakaw gitwa mi big millers. Mabe mogo mwang'eyo Naivas or anywhere ji matin kabisa mesha mana kaka iwacho ni jok manie at the bottom of the grade rom nade ging'eny moloyo jok madhi Naivas ng'iewo chiemo. We wami jogi mbolea mondo ka gipidho go chiemo be bedo mayot ne gin nyaka ne jok mang'iepo e kuonde moko ma expensive. Lakini mesha kodede kiwinjo kaka jatend piny oloso bende paro ni en okang' ma bende biro reso piny Kenya hinya nyaka luwore kod chal mar ochumi nikech winjo kanyo chal mar kwayo gope hoko wacho no kobi kwayo gope mano mar chulo jotije mag piny owacho bende chenro mag kwayo gope ma wuok e chirni maoko bende winjo kanyo ka bende lose bende biro reso ganda ma pacho kae. Erokamano Sharon, ing'e ni sirikal ni winjo korega tache tek nikech kata mane wacha chiel mwinjo ka jatend piny President William Ruto nyo wacho ne jo Kenya ni ok ginyal kawo gowi oko ni gichulo go loan. To otieno ma piny nyorugo nyoro to jagono ma bende en jakom duol ma dho ngere luongo ni President's Council of Economic Advisors David Ndii to nyo wacho ne jo Kenya ni gise yudo hola moro loan moro mabiro ma week ma mbele ni idhi chul godo jotich sirikal. To ka piny ru to sirikal hie president wacho ne jo Kenya ni onge ok notimre ok wanyal kawo gowi ni wachulo godo mshahara. Sirikal ni winjo tek weche duodore to tuomore gi dho Ben Suda duodore to tuomore ma japiny kamo bete koro wacho ni karen mane madieri ok dhi chul mshahara kosi dhi chul. To mago te boil down to governance. Nitiere mana kaka na wacho samitimo campaign ok wanyal wacho ni William Ruto gi timne Nokia situation ma Kenya nitie in terms of debt. Ni gini gidonjo office ko ka gifwenyo ni gik moko kare ne rach. Kare mano nyiso ni timo campaign e rumbi ni kiage office mane dwaro be ne kiage midhi time. Manifesto ka wa all lie. To ka ni ng'eyo
to emonomi convince oganda mathoth ni shida ni kagi to kadonjo to magi gima dhi timo. So onge tiende donjo ka itichaki behave ni in kiani gik moko ne richo kamano kare mano ni wuondo ji e kampen ni. We kawuono ler wach mar gope ma oko ma osik kiwacho kendo apani ng'at manyocha wache mogik Kimani Ichung'wa wache mang'eny to kendo kidhie od bura National Assembly Jo-Kenya Kwanza te kaweche ogik kama tek moket gi tago to gisiko mana ni une manuketo wae problem ni gope manukao a handshake and all that. Jopiny onego ng'e maler ni gope te manokawe handshake ka nitie mosemachua to maybe en achiel kata ariyo nikech gop sirkal ok chal kaka danga nyis bili sani ni mialufu kanya dhi duoko ni kwachopo town kata kiny na duok ni gokinyi. Gope sirkal machua bang' higni moko masanja. Ok inyal wacho nano uro wuok e telo dweche 7-8 machien to gope osemachua manyokawe ndalo handshake. Gope adieri mantie en ni gope mosemachua mwachulo sani gin gope manokawe 2013-2017 regime mar Uhuru. Mang'ama nosiepo Uhuru mogik mane girwako go sati machal gi tae machal to gibano bad sati. Ne William wacho ni bang' mosruok weche nokethore. Bang' mosruok weche ne nyalo kethore okadagi. Gim adieri mwadwa wakuongo wayiere ni gope mothung'o wasani nokawe 2013-2017 ka Uhuru gi Ruto rwako sati machal gi tae machal to gibano bad sati to gichamo gopego. Mane gowi mathung'o wasani gope manyo Uhuru okawe ndalo mar handshake ka gichwanyore gi Ruto poko machua ng'eny gi poko machua makantie mose machua madwaro chudo to nyalo bet achiel kende kata ariyo to mose machua mothung'o wa mamiyo jopiny ok winj mayot kata sirkal ok winj yot gin gope manokawe 2013 nyaka 2017 ma handshake mar Raila Odinga ne onge. The only handshake mane nitie en William Ruto kabano bad sati machal gi sati Uhuru gi tae to gichamo. Mage gope manong'iewo godo lo mar railways kwa Mombasa kwa weyo the normal railway line to wang'iewo machielo mondo wayud kaka wachamo pesa. Mage gope mathung'o ji kendo kik jopiny wuondi ni handshake ema noketho piny. Kidwa ng'e adieri mar handshake to gi gope. Sama Raila nomosore go Uhuru e 2013 ne gioro kwethgi ma odhiye od bura National Assembly kose dhiye od bura to ne gidhi choro gimiluongo ni debt ceiling bill inyalo paro. Debt ceiling sechego ne nie 7 trillion to 7 trillion emane capping ne ogike. Kae to gioro gini dhi uchornwa debt ceiling nyaka 9 trillion makoa kanyo pok ochore. Nyiso ni a handshake kopo ni gope nool to all between 7 trillion nyaka 9 trillion. Nyiso ni ne gin gi ability mar olo 2 trillion kende. To Uhuru kanodonje tich gi Ruto noyudo ka Kibaki owe gop Kenya 1.8 trillion. Nyiso ni 2013 nyaka 2017 ne gigolo gop Kenya 1.8 trillion mochope 7 trillion. Ng'amolo gowi mang'eny kakoro gowi thung'o ji sani ng'amolo gowi mang'eny. En William Ruto go Uhuru Kenyatta e regime gi mokwongo mogole 1.8 trillion nyaka 7 trillion. So jopiny kik chak wuondu kendo ni handshake noolo gope mang'eny handshake emoketo waka. Alero nu maler sani koro wang'eyo kata mana kaka inyalo chulgi kaka japiny bende nyalo kata mana winjo wega to kata mana kapok awinjo kata mana pachi director mara nyisa mar mondo mako yo matin waduogo gi mathoth. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Such a
nyathina dia duok nago. Adwani mondi duok na nyathina. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know. For instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyakorom gajong machiegni kende okang machielo. Wadhi nyime gi twak chendo mar mbaka oromo. Aneno kanyo kwadong mana gi matin ne dakika 15 kapod wadhi nyime gi thor wach ahinya kaluwore kaka sirkand Kenya Kwanza osetiyo. Ote mapindisi bedo kioro moko kuomgi we asom sani. Ote yoronwa ilai magwa magote machoka rede ka uchiel nono. Mbui mar Facebook bende yudowa achiel kachiel. Abro somo moko kuomo ote. Nyakorom gajuanga ote nitiere kanyo. Dennis Deno. Iwacho ni gasi wacho ni diduogo nyaka $500. To jase bende giduoko piny koso nikech jase sani mano mtungi mara kilograms 13 en $1,400 kar jase kanyo dak uoe. Iwacho ni in Dennis kiwuok Sindo mane county ma Homa Bay. Kopogre gi mano bende Evelyn Mboze iwacho ni Sharon gadiera ngima sani oredre. Kopogre gi mano bende ntiere gi janeno marwa machielo Eriko Nyango iwacho ni an janabi Eriko Nyango kawuok Maridi kawuono maisha tek mabili owe wuondo wa sirkal Ruto tich otamo. Koro mago gin mana seyo to kata kamano sirkal kaluore koda kata mana rombe mopogore jatend piny Kenya kaloso jalupne bende giwacho ni giketo okenge mar neno ni maisha oduogo kata mana ngima ombekore. En anene dwaro bende nitiere kaka bende sani bende wang'eni lalruok e kind Azimio gi Kenya Kwanza bende dhi nyime odiochieng' manyoro ni neno kweth mano mar Kenya Kwanza bende nochiwo joggi 7. Azimio nochiwo joggi kata mana kanyo mage gi 7 mano chieng' tich ang'wen mar juma mokalo nyaka sani lalruok ma bende pod dhi nyime. Raila Odinga bende nitiere gi dwaro mar achiel kuomgi mano mar mbeko nengo mar ngima mano gi dwaro mar mondo mi mok kuono duoke nyaka $100. Mano bende nyalore kwanyalo mana lose kinde thuolo mar dakika 15 modong'ni. To king'eni Sharon kama wantie ni sani Nyasaye ogwedhowa koth chwe oduma mane Kenya Kwanza government wa Giza bebo biro kano gikwong giwe ma giwe thuolo mondo ntie locally ma farmers nigo kik kethre moro kata ko biro to en bei moro mayot ok biketo farmers wani koro kano cham ok ginyal uso nikech bei moro man malo sa koro they have to mop it up. Gima notimore en mana ni no gold subsidies subsidies go dowe dentie yot moro mathin ne jo Kenya to subsidy okasegi go nikech koro ne dhi yudo ang'o mane iriembo go nyaka ne gol ji nyaka kas kamba mathin mondo wachop loka cha koro an kanyo to okane it's short term kata kuthaguru samoro nyawacho ni wathagra dwe achiel ni lakini dwe manyien
to dhi bedo maber. Koro apart from cham mabobiro kae mabomiyo gik moko mayot, sani ji be nyalo dhi ne giketo fertilizer gi subsidized fertilizer. Koro it will be easy mondo wayud cham e bei mayot mondo wadok bech ngima mapiny. Koro mae in the next 3-4 months kikawuok kaka ke gi wang'eyo ni gigi bobedo ni gin gik moko manyalo ineno ni geno nitie nikech fertilizer kwa watu no bedo subsidized dongena adieri ne obedo subsidized, to kwa watu ni ne register 5 million farmers dongena adieri ne register 5 million farmers masani ni puodho mosani. Koro kwa watu ni gini bodok piny bodok mana piny, to en mana ni expectation marwa mar jo Kenya en ni ka jogi nodonjo to gini timo dichiel to mane gidonjo no ging'eyo ni gibobedo gi problem malich machal kama, no ging'eyo ni jok man gi pesa Kenya ka ne bogolo pesa oko makata jok mane nyalo ng'iewo special financial instruments kaka treasury bonds makonyo piny chulo mano. Ing'eni ka de tiyo maber to osechul kata mana salaries. To bende mashako wacho gimoro ni wechegi ka mori wacho kawuono to mori wacho the other day ni mara kawuono nitie pesa moro mabiro man David ndio wacho kosebiro tibo chul civil servants to kerbo wacho ni pesa moro amora mobiro mar loan ok bi tigo. Ing'eni pesa kobiro obiro kikapu achiel, koro obed loan odonje iye kanyo, obed macho odonje iye kanyo, but iwacho ni by the time mama no biro to kendo wachoko wabobedo gi pesa ma is enough to be able to give counties and also to be able to pay civil servants mapoko. Pero kama na inye kinde ma sirkal bende tiyo, kinde ma sirkal bende nitiere chenro mapingo piny owacho ma bende keto sirkal mar neno ni singo mabende na gichiwo ne jopiny bende na gichiwo. Bura bende nitiere gi ting' mane kod okang' makama chumi. Wawinja kindore mabende piwo mano jatende jod bura manok jod bura maduong' noloso ahinya nyalo rekod chal mar uchumi. This near collapse of our finance sector is exacerbated by high government and priority spending, high taxes that have hurt businesses, massive loan obligations to China, weakening shilling and foreign exchange reserves at their lowest levels ever. The Kenya Kwanza regime has consistently claimed that it inherited huge foreign debts. Why then has Kenya Kwanza continued with borrowing instead of seeking to restructure this? If you bring a proposal to Parliament that you want to borrow for a specific purpose, and Parliament in its wisdom gives you the go-ahead, it is therefore up to you as the executive to ensure that you put that money to proper use, the intended use, which brings value to the public. So we cannot pass the buck to Parliament. Nyakor mgajong manopio wandai jod bura ma Ugunja bende enja tenda jogo eko manok ramna jod bura manok e od bura maduong' mapacho kae. Iwinjo kaka wandai yoloso mano mabende oseo piny owacho hinya kaluwore kod okang' mag gope mabende piny owacho osebedo karamna ka kwayo. Mesha kodadi mana ka winjo pachi ting' manok mar kweth mapingo piny owacho bende par ni odiochieng' makinye kweth mar Azimio bendo lando ni gibiro bedo gi romo gi jopiny mano odiochieng' makinye. Pero kamano Sharon, namba achiel gini ok nie ting' mar ketone jo Kenya ngima mondo duog piny kata obed mayot ok nie lwet jogo kata kweth matin e od bura mamalo ma dho ngere luongo ni National Assembly, nikech watamore kaka jo Kenya wuok e katiba machon mondo wabie katiba ma 2010 mowe parliament mondo gin tichgi obed rango kaka pes jo Kenya itiyo godo gi executive. So pod wan gi members of parliament kata jo od bura moyier party kata duond bura jatelo mar piny Kenya wuoke. Paro ni gin ka gin ei National Assembly kacha to tichgi en defend executive, tichgi en choro agenda tem mag executive ma ok ging'iyo ni bende en gima ber ne jo Kenya kosok en gima ber. Koro ma wayo kweth mar joma nok ema bedo kaka wang' jopiny
e sama katiba to dwaro ni ji te moyier modonji assembly cha obed wang jopiny kendo rang ne jopiny kaka executive president gi cabinet ne tiyo gi pesa mar jopiny. Ma ema kelo tabu nikech ka duond joka kori winjo to gichalo jok ma pingore kaeto e democracy mwatiyo go mar the western culture ni en a simplified thing ni joma ng'eny ema carry out with the day. Maseche moko kata gin wrong mana kaka ndalo mani guro Yesu ji mang'eny ne kosewacho ni wan wadwaro Baraba majanek to Yesu ma Mesia ndo gururu ne waguro and it remained okofulo ni Yesu ne rach. Democracy seche moko miwa gik mwadwaro kaka jopiny especially democracy mwaholo from the west kwa biro go kwani. So ang'eyo gik Kenya obed mayom en ni kaseche moko ginyalo riwore od bura mamalo to Senate to ng'iyo agenda kaka jod bura mang'iyo kaka pesa itiyo godo royo quality of legislation kwanza bende mano mar nono jotend kaka gisebedo kata mana ka gitiyo. So ka moko nitie mwatimatima Sharon mana nikech katibo wacho to kwatim gi chunywa ni mate gi mwadwaro. Ni neno seche mane gigo kogno e jok mano yier jotend migepe sama no yier gi kano ter gi e parliament. Gitene gineno ni gimora mora nying mora mora ma ker okelo nyaka wakalne kaka jo Kenya Kwanza to jo opposite side to neno ni gimora ma mukel nyaka wapingi nikech sirkal ni ok wadwar ma ok gima jo Kenya dwaro. So seche moko tie mwatimatima mana nikech katiba dwan watime to ok watime nikech chunywa ni e gino kendo mane gimwa ng'e ni bro konyo piny Kenya. Na her mar mondo wadhi nyime gi twak makamani ahinya mar Kenya Kwanza tiyo chakre dwe mar 9 mar higa mokalo ni thuolo ayo wawangwa gisani habiro bedo ka winjo wach mogik kaluwore gi thor wach ma wantiere godo donga cha kodi bile mijungo. Erokamano ya Sharon gima daher nyiso jo Kenya en kama wan gi sirkal manyien mar Ker William Ruto onge kama kwedo kendo king'iyo maber osebiro kata mana Nyanza korwa osebiro kata Malodi Dek nyaka no kendo be okelo maendeleo ne jokono masa moro wan governors wa emok ok dwa bedo e mpangilio mare mar kelo development. Mano kata mana kadi winjo kana piny mogik mabende migo bende wacho ni nokorwa governor dongi machinery ni tidhi bedo piny tuloso weche mag Kenya onge kamirwaki en mano nego beno rwake ato mane kaka naparo en mano nego beno rwako Ker. Koro wach na mogik en mana ni wabedu let us be together wang'euru ni Kenya en maro to wan mana gi Ker achiel to en mana William Ruto no omiyo kokwa konye to onge kama wabodhi nikech kata ang wabed ni koro watu wa oppose gimora mora ma timo kata en gimoro maber nikech onge ngose oppose hustler fund onge ngose oppose wach lalruok ne di wach ang'o mana kwa tieko lalruok e kind sirkal Kenya Kwanza gi Azimio nyinge bende no sepedh nyinge 14 kacha ka gidhi wuoyo gi whatever they can inasoba mana dieri ma luongo ji yo bed pini ji dhi lalore kasto bed ni koro ne en wach moro mar dhi round koro jo Kenya Kwanza nyaka bed honest jo Azimio be nyaka bed honest gima gidwaro lakini wawacho adier ok inyal discuss cost of living e bura machal kamano kwa tieko ok inyal discuss ginyalo wacho wach elections lakini nyaka ng'ini to are we following the law samwa wache nikech you're not doing anything in a vacuum itimo gik ng'eyo ni afuato sheria mano be wapar to ka en wach wuoyo ni jo Kenya obedo piny nyalo wuoyo mondo gik moko bed maber an mano bera en mana ni nyaka wang'e ni wan gi Ker adi achiel to piny ni kokwa konyo ng'at ma Nyasaye oseketonwa no ni ema obed Ker to wane mwa inyore. Erokamano ahinya Mesha Kodede. Weche ariyo mogik kwaloro migao ni. Namba 1 jokanyanam kik wabed jok mago siasa makelo sigu
kopo ni nitie ogandawa ma oneno ni gin e bathe kocha kendo gidwa tiyo gi sirkal mantie, mano en demokrasia margi. Kiki keth mwandu nyawadu nikech siasa, be kiki go nyawadu lero nikech siasa. To ka nitie koma gintie no to kendo ok wamor godo. But mano ok tame bedo siepna, be ok tam watimo kode gik mamoko mwanyalo timo. So jokanyanam kata ko gik ni wadok e ndara ma possibility nitie wanyalo dok e ndara next week. To kiki dog e ndara gi idea mar dhi ketho mwandu jowadu ni wira magine Kenya Kwanza to in koni. Mogik ne jo Azimio, I hope ni wach ni nyalo chopo ne baba kumora mora ma entie. Kaka jo Azimio pango gimiluongo ni bipartisan approach ni. Ok mora mato mana pacha. Gimomiyo ok mora, jo Azimio keto a million request on the table ma ok nyalre. Number 1, William Ruto gi joge neno ni gini en a parliamentary process. Gimora mora mosedhi e parliament kata od bura ok nyal luong ni bipartisan, nikech at the end of the day party ni oyiero joge, party ni oyiero joge, ang'o miluongo kanyo ni bipartisan? It is partyful, onge bipartisan kanyo. So jo Azimio ok nyal keto gik moko e mesa a million things. An kipenja kaka Mesha Kudede, ne wadhi wacho wach sava kende, to kose yao ma wayudo ka ne wayombo, to jo Kenya Kwanza dar wakao telo to waloso gik modong' gite. Cost of living wadwoko piny ke sirkal koro marwa, gigi te waloso. To kose yao to wayudo ni ne ok wayomba diri, to wawene jo Kenya Kwanza ni losuru gini kaka udwaro. Sirkal maru makoro kuketi gi koro wache mang'eny. To sani gigi duodore to nalore, nikech wadwaro yao sa ne odwok bech gik moko piny, wadwa ni odwok cherera gin, to wadwa 1 million request on the table. Ok nyalre, mano to mana pacha, mano nyok nyabet ni ok en pat jasi. Odiochieng' makiny bende kweth mar Azimio nitiere gi romo gi jopiny, mano People's Baraza. Rombo jopiny People's Baraza gi biro bedo ka gitimo mane odera. Emo mi adwa ni duonda ochop kanyo nikech giromo gi People's Baraza to abe an people. Koro ayudo nafas moro matin ka mar nyiso Baba Raila Amolo Odinga gi kwethne. Wawetero gik moko million e mesa. Water gimoro achiel ma en sava, to kwaseyudo ei sava no ni Raila Odinga noyombo, to William Ruto gi kwethne te owuogi, wadonje telo, to wachak loso gik moko, waduok cost of living piny, to waket gik modong' e yo maber, mondo sirkal odhi nyime ke riembowa gi Raila Amolo Odinga kaka ker marwa. Erokamano ahinya. Mesha Kudede wago erokamano kuom chope twak. Billy Mijungu erokamano ahinya kuom chope twak in bende. Kwak manya kwa rumgajua ng'en mana ni sa ema neno kong'ado wa ote magi atemo somo kar nyalo mara kiny bende odiochieng'. Mana kapile kiluwo chenro wantiere achiel kachiel mbui magwa, mano mar Facebook, wantiere mbui mar YouTube. Chakre sa 12 kano chako chenro duto te mano wantiere godo inyalo dok kende mbui magwa mar mondo mi ilugi achiel kachiel. Kokamano gisani aneno kodong' dakika 3 mar mondo mi orom sa 5 mar onyango. Gikanye makelwe giko mar twak kelo jowetewa mabende notayo chenro makama okinyi makawuono nantiere gi Cleophas Oluoch kachiel gi jogo picha director kanyakla kod jomak duol. Erokamano kiny bende odiochieng'. Ibed godiochieng' makare. Nyinga Sharon Ong'aw.